Jaramogi Karchun Jaluo Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni chenro mar bero mar ringre Albert Ojwang mabende nonego tim saa 8 mar odiechieng' makawuono ni obedo kod ng'ikruok kalure kod deko mar jabero mar piny owacho mabende nonego beni chopo e kar kano ringre jomotho ma Nairobi Funeral Home. Riwruoge makedo ne ratich oganda Okinde kod familia mar Ojwang dhi nyime kod rito chenro makamano e kar kano ringre jomotho ma Nairobi Funeral Home. Komachielo bende en jotelo mawuok Kaluo kotelnegi kod jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo kod James Nyikalo kwedo mokalo nek mar Ojwang kendo koro gidwaro mondo jatend piny William Ruto okaw kanga kendo keto lokruok makare ni migawo mar obila e pacho kae. Millie wacho ni Ruto konego yie kod nek makamago kendo nego kaw kang mager ne jogo mabende tudo kod nek makamago. Laktar James Nyikal to wacho ni duol mar IPOA dhi nyime kod timo nonro ewi wach mar nek mar Albert Ojwang. Kawadhi nyime bende koro wayudo kanyo ni ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni jalupne Eliud Lagat eba bende no chwalo ng'ur manoweyo ka imako Albert Ojwang mabende nomaki ka itudo kod ketho mar nego chapa weche mag miriambo e mbui. Kanja mabende noten kod jolupne ariyo Gilbert Masengeli kod Eliud Lagat ne olero ni gibiro timo nonro makare. Bende oyango mago mabende notimore e kinde mabende nomako Ojwang nyaka seche mane gichopo e tesendo obila ma Central Eboma ma Nairobi. Albert Omodo Ojwang was arrested in Homa Bay County by DCI detectives for the offense of false publication. Records indicate that he was transported to Nairobi, where he was questioned by officers from the DCI headquarters on Saturday. He was later booked at the Central Police Station at Okan's book number 136/7/6/2025 at 21:35 hours. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Bagathi Hospital for treatment, as documented at Okan's book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Kanjo wacho ni duol mar IPOA osekawo ting' mar timo nonro ewi wachno kendo obila mabende biro yud kod ketho ibiro kaw ni okang' mager mar chik. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death in accordance with regulations governing death in police custody, and in line with the statutory requirements. The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was duly notified to commence investigations. Additionally, to ensure a thorough, impartial, and expeditious investigations by the Independent Policing Oversight Authority, I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number 1 is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at that time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Wach mabende nosir kod jakom maduol mar IPOA Isaac Hassan mabende wacho ni apisa mag duolno dhi nyime kod timo nonro. Just to confirm that we have received the information about the death from the IG and we have commenced our investigations in accordance with the law, and we want to assure I watched the Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family. Bende Okinde kata riwruok mar Okinde mano LSK okwedo mokalo nek mar Albert Ojwang ka okalo kuom jatenda riwruogno mar Okinde Faith Odhiambo gikwedo mokalo nek mar Albert ka giwacho ni obila e pacho kae onego to koro kaw okang' mager kendo gin bende onego gibed kod thuolo mar duoko penjo kowuok kuom jopiny ewi nek mar Albert Ojwang.
Those interdicted, we want to know their names. We want to know each and every officer involved so that we can follow and find out what are the due processes that will follow, and we know the individual officers that are being held accountable. To ensure a meaningful and credible outcome to the intended investigations, we demand an unequivocal commitment by the National Police Service that they will unreservedly cooperate with the investigations undertaken by HAPOA and provide all necessary access, material and evidence that will fast-track the investigations. Odhiambo wacho ni obila ne odhi ataro machi kama pacho kai kuom negolo juang eteseno obila mama wego e county ma Homa Bay kendo dare nyaka eteseno obila ma Central e boma ma Nairobi. This cannot be wished away as an isolated incident because it is illustrative of deeper systematic weaknesses within the National Police Service. Kenya has no room for extrajudicial killings and criminal conduct by police. This is a past for which too much has been sacrificed to unshackle our country from. Moko kuom jokanyo sekta mar somo koro dwaro mondo piny owacho chwalo omenda ne skunde samo winjore kendo medo kwano omenda mabende chwalo ne skunde mag primar kod mago mag sekondara mondo mi oduok piny pek ma jonyuol ni godo. Jakom mar board mar skund primar ma Muslim Abdi Fata owacho ni skunde osebedo ka yudo omenda go e samo winjore, gino mosekelo ng'ikruok e chenro mag skunde kalure kod onge mar omenda. Hapa nyuma wakati serikali imeweza kutuma pesa katika mashule, hatukutegemea watatutumia pesa kidogo kiasi. Pesa ambayo safari imetumwa hapa shuleni kwetu ilikuwa ni ndogo. Tulikuwa naiomba serikali iweze kuongeza pesa za shule ili wanafunzi wetu waweze kusoma. Na ile swala la kusema kwamba wanafunzi watalipa mtihani, tunaiomba serikali irudi nyuma kwa hilo, waendelee kulipia wanafunzi wetu mtihani wao kama ilivyokuwa inalipa hapo nyuma. Fata owacho ni dwaro nitie mar mondo piny owacho ket chenro mag somo nono maonge chudo moro amora e skunde mag primar kod mago mag sekondari pacho kae mangima. Omedo ni jonyuol yudo pek e chulo school fees e sechegi ma nengo ngima ni malo e pacho kae. Na ikiwezekana tulikuwa tunaomba serikali hii masomo iwe ni bure kutokea primary mpaka sekondari, iwe ni elimu ya bure. Hatuoni sababu ya wanafunzi wazazi kuendelea kulipa karo, kwa sababu wananchi wa Kenya tayari wamebeba mzigo mkubwa ambaye ni kodi, na tulikuwa naonelea kwamba serikali ikiwezekana wafanye elimu kuwe bure. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jokanyo matayo kaka itiyo kod ndawa e pacho kae oseomo kalo kang' mar migawo mar thieth kokalo kuom jagoro mare Mary Mudhoni mabende dwaro mondo nyuando kambi mar BAT ma en kambi mar loso ndawa e pacho kae e wi chiwo mwandu mamoko kod chiwo ne joriemba nyamburko e wuodhe maboyo kod derepe mamoko mag nyamburko. Koluwore kod barua mondika kod migawo no, Mudhoni dwaro mondo BAT mondo mi oti kod migawo no mar jiwo derepe kokalo kuom campaign mibiro sidha yange counties apar mar loko pachgi e wi weche mag manyo thieth. They cannot help us in public health initiatives. This is against the law. And this can even result to some of the drivers and such people that will be targeted in these initiatives. The industry has been even giving free samples to university students to some of their products. This is documented. This is information out there. So what will happen if they now target this group? They will start giving them some of their products to test. Jokanyo koro kwayo Mudhoni mondo kik or kwayo makamano ne kambi mar BAT kagiwacho ni okang' makamano biro thiro chenro mag duoko piny okenge mag tiyo kod ndawa e pacho kae. Allowing BAT to influence their health messaging, risk normalizing tobacco use and perpetuating addiction. This incident is a serious breach of trust. It's not too late to reverse course. Retract the letter. Kenya's health system must be safeguarded from commercial interests that profit from addiction and disease. Mani mabino kelo giko mag weche matuche koro gwenge gi elak secho gi watudo koro mokanyo sa 11 sa 12 ne weche manyine yo machuok to koro mokanyo sa 1 kod sa 3 ne weche manyine yorno mar adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo.
we go. Binjari mtokni kata boda boda. Wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Royco Cubes sani yudore paket manyien. En gi ndhadhu mamit mar ring'o mabiro miyo bedo gi ndhadhu mamit. Yud mari e duka mantie machiegni kodi kata kama mamboga. Ng'ano ma en mzito, to en ng'ano ma ochopo bei mar uzito. Ane mzito, ane matelo ne komiti mar G50. Donga chopo bei. Gi G50, mano ichopo bei. Mak uzito. Ai, ane mzito, ne amondo puodho kayo cham. Kendo apongo gunde 50 gi cham. Donge kata ini neno ka chopo bei. Gunde 50, mano itemo. Mak uzito. Refa, chungare tugo no matin. Ane mzito, ane man kod gonde mang'eny e lig. Aseloyo gonde 50. Gonde 50, isechopo bei. Mak uzito. Nyau Coke, Sprite, Fanta, Stony kata Crest, mzito. Yani nus lita enengo ma 50 bob kende. Mak mzito kawuono enengo mogonyere ka ofani poko rumo. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndiye amelazwa hospitali, kando na dai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya ma civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee ya kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Lege kanyo wanyisi ni kain jariemba mtokni kata boda boda. Asani korontiere wach maber, masani korontiere platform manyien mayangi kendo chuli kinda ni misebedo ketimo. Wanyisi ni machiegni platform mar Wigo. Wigo ka gida oderepe kendo wayango kendo wachulo ge tiji matek magisiko getimo. Mundiriuri kodwa tim gimitimo ngima yot kabisa ibedo mana kodo book madhe machalo kod PSV licenses, good conduct, insurance mopo the ID kato bende koro ibedo kod logbook mari. Ibiro puodhi yo mapio maonge chandro kata midhiro mora kendi riembi seche midwaro kendi yod commissions kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benya londe kote machok ni Wigo kasto yore namba 244 kasto indiko rimana e yo machalo kamano. Koromogi en sa apar gadika par kod abich weche manyien.